Tume mane chwanyo Muleva made poga kodi Wache tuma biro weyo Masi Eric Kawuodho tieno chwanyo Nyasembo made miwe Mondo mi yudi skisa tiun mar Mili Nyarasembo D star aboro auchiel nono star ang'wen achiel auchiel ash Ramogi TV e od jothumbe duto. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, sukari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga star 487 star 5 hash. Chagua Quickmart. Then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Mili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum? Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny koda sigendni mayudore e wendego. Okay. Den gi rabi. Ngoma wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Odusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pibo sechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakoro mogi joang'o yaore kendo machieng' wantiere kar kae chenro mar mbaka oromo chakore sani ka wantiere kodika
Achiel kachiel wabedane kod ng'eyo ni chal mar wach to en mane kotenore kod odiochieng' ma kawuono e chenro mar mbaka romo kae wada twak kotenore kod romo mano mar kedo kod kor lwasi mano midendo kanyo ni COP29 mabende timore e aluora mano mar piny mano kama ntiere ka achiel kachiel wadhi bedo kanyo ka en romo ma ibago e pinyno mano mar Azerbaijan e boma ma Baku kama ntiere kae kod wendo mabende wadane mondo mi olernwa chenro mopogore opogore kaka osebedo kaka timore achiel kachiel. Antiere kae kod Terry Owino ma en jaked ne ratiro mar rawere kod aluora mano kama wabedo kodi ka achiel kachiel ka watwak kodi ka nyakwar moge joma ka wantiere kodi karka. Terry Owino oyawre kendo machiegni Ramogi TV mbaka romo sani waneni achiel kachiel ka iwuok e pinyno mano mar Azerbaijan kama romo ma kamae obagi nyaka odiochieng' ma kawuono romo ni osediyo machal nade kotenore kod gigo manugeno ni udhi twake. Amoso uno oyawe uru kaka kiyo nyiso nyinga Terry an Awuoro Owino an nyakano kodwa to atiyo ne mon gi nyithindo manyiri weche mag climate change to sani an Azerbaijan Baku koyo ng'ich ma serious nitie koyo mang'eny lakini kawuono wane gimiluongo ni gender day mostly joma mine wuoyo ne weche ma involve mine e weche climate change so wasebedo ka wawuoyo ne weche mag climate finance nikech nitie pinje maoko ma kisungu iluongo ni gi emit highly gigolo gases machalo kaka carbon monoxide ma kelo changes climate koro COP29 ni iluonge ni the climate finance COP koro gimatimore ni pinje man highly developed onego ochul pinje kaka Kenya ma gin developing or pinje mok gin developed gi climate finance koro pesa no onego okonywa mondo wa adapt to effects mag climate change. King'iyo I think in July ne nitiere floods mang'eny so mang'eny notho ne wach flood koro mago effect mwawacho e climate e COP29 ni koro ka pinje golo pesa to pesa go dhi konyowa dhi konyo sirikande ma pinje ma kaka Kenya iluongo climate change language iluongo ni global south gidhi konyo pinje mag global south kaka ginyalo adapt to climate change. Erokamano ahinya Terry. To idil kod jok matindo kata nyithindo manyiri mano kama gintiere achiel kachiel. Wada mondo mi ilernwa ne ka otenore kod kedo ma ukedo mondo kor lwasi obed e yo makare. E Nairobi kaka untiere Kibra kendo idil kod jok manyiri. Owacho kata ni gin urban informal settlements. Karkae un gi geno moro amora ni gima ber dhi bedo ka wuok kotenore kod jok modak kuonde machal gi kuonde ma itie pile ka pile. Yes. Kaka iwacho no atiyo Kibira an onyuola Kibira adak Kibira atiyo Kibira to kwang'iyo kaka Kibira obedo design ji odak mopong area matin to udi mang'eny to ji odak mopong koro pesa mag climate change mostly ok dhi e local organizations kaka matiye gi nyirigo koro gimwadwa wacho niya pesano nikech pesano imiyo government nikech COP en chenro mo is meant for government right koro gimwa wacho ni pesago wan kaka miri matiyo e sector ma climate change ni wadwaro mondo pesano obi mondo kaka wan watim project manyalo konyo jomodak e slum setup koro ok wati gi word mar slum setup a kind of word en urban informal settlement mondo pesago ochop ne jomodak e slum setup mondo okonygi mondo gi adapt maber ne climate change. Inya neno kuma kaka Kibira kaka Mathare jima mang'eny mathothno to Mathare ne wach floods in July
Koro so organizations matiyo Kibera kata Mathare ok gin gi systems manya konyogi mondo giyud pesa ma Global Climate Fund miyo sirikal mondo onagi o adapt the effects of climate change. Koro man kaka nyako matin matiyo e Kibera, gima vouch ne en mondo gimiwa pesa mondo watim project manya konyo nyithindo manyiri kata mon adapt climate change. Erokamano Terry. To rangane kaka jal matin ma ochope e romoni. Urango ni ere kaka unyalo shape policies mago manyalo kelo rito kor lwasi kata climate obed moro makare kata kiduogo Nairobi kata luora mag konde mamoko mapod intiere. Gichal nade kama intiere ka joma tindo odonje chenro mane? Gimanya wacho ni wasebedo gi challenges mostly policies nikech nitie gimiluongo ni the new collective quantified goal. Mano koro wadhi e level moro mar climate finance. Last year, ne wapod watiyo gi climate finance miluongo ni the 100 billion US dollar. Mano siemo ni developed countries nonego ogol 100 billion US dollars e developed countries ma koro konyogi mondo gi adapt ne effects mag climate change. Lakini ka ineno closely ni pesa ochopo 100 billion nikech pesa go ok ni gin pesa gin pledges. En kaka ng'ato nya wacho ni abogolo ma lakini pok ogolo ineno. So koro mano ma challenge mano wan go. Koro the new collective quantified goals mar COP29 siemo ni koro onego gigol pesa mang'eny makadho the 100 US billion dollars mano onego gigol e COP28. Nitie gimoro kendo miluongo ni the loss and damage fund. Loss and damage siemo ni nitie effect moko ma climate change ma ji ok nyal move from. For example, ka ng'ato tho, probably ka ng'ato tho, mano en a good example, ka ng'ato tho, nitie gimiluongo ni the loss and damage fund. Koro onego walos policies mag guide the loss and damage fund mondo okony onagi mondo oyud pesa ni mondo nikech gimowacho e climate change ni jomodak e pinje maka kaka Kenya effect more moloyo jomodak e pinje kaka America gi nikech Germany ma emit highly. Ya koro nitie policies miloso lakini gima onego bende wang'e en COP en a political process. Nitie gimiluongo ni negotiation. Koro ng'ato wacho ni ananeno ni watim ma koro mondo ji obed e situation ma koro gi agree take time. Koro nitie joma argue ni climate COP29 en energy ma ji wabiro baku mondo wago story nikech onge tangible things minya wacho ni koro ma otimore lakini watemo to gimanya wacho ni kata nyiri matindo kaka wan wabiro COP29 bende wabiro manyo pesa mag timo project COP29 ni nitie joma ng'eny manyalo fund project ni nitie joma ng'eny manya konyo project ni timo Kibera gi other sectors. Koro nitie a big problem nikech kaka wacho ni it's a political process. Joma ng'eny nigi gima gidwaro koro agreeing osebedo challenge. Erokamano ahinya Terry. Kendo lero yo makare wacho ni kanyo bende riwruoge mobiro kanyo gitemo manyo omenda mag siro chenro magi magichako pacho kae. Gin gik moko abich madito mago ma ilose kanyo ka entiere Baku, Azerbaijan. Kendo gima dani mondo mi warangi en kama iwacho ka ni ntiere Loss and Damage Fund. Mae wacho ni gima nobedo introduced higa mara mano COP mokalo, mano COP 28 man Dubai. Kama nitie Dubai. Kendo wacho ni kochopo 2030 mano higni auchiel kowuok sani. Magi gin lal mag chenro mopogore opogore. Nyalo bedo kethruok mar kor lwasi, tuoche modonjo kaluwore kod lokruok mar kor lwasi ni kod gik mathoth motenre kar ka. Iwacho ni giduto gimimanyo sani en manyo substantial funding. Tiende nang'o ne pinje giduto. Bende piny Kenya osepich moromo koso pinje mawuok wacho ni Global South kama gisebedo ka ikala chiedh nadegi. COP29 nitie kaka
ji pitch mopogore. Kenya nitie en African group, nitie gimiluongo ni African group. Koro u negotiate kaka Africa, kaka pinje mag Africa. Nitie bende G77 plus China ma Kenya is party to. Koro ineno koro wanya negotiate kaka Kenyans, wanya negotiate kaka the African group, wanya negotiate kaka G77 and China. Wacho niya pinje gi onego ogol pesa mathoth mondo okonywa. Nikech kaka nase ni 6 million COP29 iluongo ni the climate finance form. Gige mwawuoyo ne en weche climate finance, weche pesa. Nikech kaka senyisini nitie pinje moko ma gitiyo gi mafuta kaka petrol makoro golo gases makelo climate change. So ki realize pinje kaka Kenya wadonge mafuta mang'eny manyalo keto climate change kaka pinje magin developed. Koro gimwa wacho niya uwe meet highly. Koro onego ugol pesa makonyo onagi modak e global south mondo gidak maber, mondo kik githo ne effect mag climate change. Koro kaka wacho ni en pesa gi COP29 en jiwoyo mang'eny ne wach pesa, wadwaro pesa. Goliru pesa mondo konyo nagi modak global south. Erokamano ahinya Terry Owino. Sani wadana ka yueyo machuok ahinya ka duogo ka wadhi nyime mondo watwagi ni wadatwak e yo mar rito oganda mopogore opogore. Mano kama wacho ka ni jomatindo inywako gi e yo machal nade mar neno ni girito lwasi kamoro amora ma gintiere. Wako yo masanda kosekalo 35 mano mar okinyi ma kontok saa 4 waka yo masane ka waduogo twak podhi nyime antie ka pod gi nyakano. Mano Terry Owino tudre kod achiel kachiel kowuok e piny mar Azerbaijan e boma Baku kama watu waka achiel kachiel kotenore kod rito kor lwasi. Kik idhi mabor. My name is John Dungu Mwangi from Subukia. I've been participating in Aviator for quite some time. I've been praying that one day luck will be on my side. I will continue playing because there are stakes there that are higher than what I got. I won big on Shabiki Aviator. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Onge picha mora mora ka. Maiye. Raj, karango marach kodi nyisa. Onge gimoro ka. Let's open big doors that harbor progress. In all the places that we are. KCB ni yangu. KCB ni yetu. KCB ni yetu. For people, for better. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. This week, Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Bali Adventure na View Travel. Explore the vibrant culture, pristine beaches, and the serene landscapes. Enjoy Kuta or Nusa Dua, Gili Trawangan, and Ubud. Ride a horse cart and hop between islands by a fast boat. Escape to Bali's paradise for 8 days.
starting from 2,067 USD per person sharing. Angukia deals moto na View Travel. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Roko ni ulikuwa expect kushinda? Nilikuwa tunajaribu bahati. Iganji kuna venye umeipangia? Niende pale showroom, niongeze yenye niko nayo, nitoe kaboda man. Senke. Hello. Wape top shot. Acha nikupe hapa hivi goodie bag. Goodie bag ingine ya Gen Z. Mavijana wa pale wa nyama, tujipange na View sasa. Nyakora mojang machiegni waseduogo wantiere karka wan kae koda wendo mabende prodhi nyime kotwaka adongi thuolo maromo dakika manok ahinya to bende wabedo karka achiel kachiel mondo mi wakoni ni iyudo wayo machal nade awacho duogo mondo walose ne weche mag ojende nitie penjo moro kae mabende koro iwacho karka niero en geno mane mantiere karka penjo ni orwa kae mbui teri kae moro manginyalo duoka en thuolo mar duoko Injinia Lazaro Kanyabok penjo kamae bende un kod adier ni pes climate change pokne ka developed nations golo pesa ni part of it ne ogolo kanyo ka karomo manitiere kacha Dubai awacho ni chopo ema poko chopo piny ne wananchi mabedo affected directly wacho ni kata mana muko mag udi mago mantiere along river banks mane dhi mbele ne sirkal oyudo funds mawuok e sirkendegi wacho ni mawuok from European Union ok ne mi joma ne obedo affected. Injinia Lazaro Kanyabok makario bagi jamaguje ang'o winja ne duoko kata geno mapontiere karaka achiel kachiel nyakwar tai neno waka entiere Oduo Nairobi mano Moroni Kisumu County Victor Kiawe neno waka entiere Suba South mano korgi Mbadi mano Dongwe rokamana inya Agaya Junior wacho ni mama Mandela ma Migori lela Kanyamkago na Mugiti Viler ni kendo wantiere achiel kachiel twakae kama dhi nyime kod twak Terry arwaki ni machiegni kendo kama wantiere karka kendo achiel kachiel kama wadabedo kae ka warango thuolo ma oganda bedo go kaka penyo mokwongo penjo mantiere karka poni pesa gibiro ga pachuka gisega biro koso sane kokitemo rang ni gidonjo gimanya wacho ni onge mechanism moro mwango manya track pesa ni question ni adi address the kaka activities nketana climate activities inya yudo ni anitie report a feminist report mawacho ni pesa gi kaka pesa mane omi pinje kaka Kenya mag COVID nobedo recorded kaka climate finance so mago from Buge Mondi feminist report so anya wacho ni waonge mechanism manya wacho ni pesa mane mwasegolo ginaena figures ma gin speculated figures manya wacho ni 89 probably 89 US billion dollars osegol ne weche climate fund emomi osani wadhi gimiluongo ni sasa na wacho the new collective climate goals so the new collective climate goals kaponi COP29 negotiators or agree wadhi bedo gi giratiro maber wadhi bedo gi mechanism mawanya wacho ni pesa mogol en ma kaka ma pesa ni otimo ma lakini bedanya wacho ni nitie funds kaka the Green Climate Fund ma mio joma pinje kaka mag Kenya pesa ma dinya timo a project meke mitigation adaptation ne climate change bende ka I go down to Kenya nitie gimiliongo ni local funds gin for ilongo ni locally led solutions pero kitimo gige ma address climate change at local level nitie gimiliongo ni local minya yudo minya timo project gi mag climate change makonyo jopiny pero okanya wacho ni pesa gi osoche for $100 billion mano okochopo but mene awaonge
mechanism mwanya track pesa gi mwa watch ni ingeni pesa gi bedawa to ni gina pledges kaka the new collective climate goals. For example, pin kaka Germany nyewa tunia one wadwa golo $40 billion lakini gin pledge koro onego ni walu pesa gi mondo wani Germany no wacho ni gidhi golo $40 billion bende gise golo gik makamago lakini kaka wacho ni waonge mechanism mwanya track go pesa gi kaka na wacho ni COP29 the process and political process. But nitie a lot of things ma bende determine kaka watimo negotiations. Nitie science, nitie kikundi miluongo ni IPCC in full and intergovernmental panel for climate change. Gin gitimo gimiluongo ni scientific evidence. Nikech okwanya wacho ni nitie extreme effects of climate change Kenya kwa onge research, scientific research manya backup claims for. For a lot of things, biroga a table card GTMO negotiations, look at the scientific process, the political process, at the geopolitical process. For example, kawa watu ni Africa, they do affected more, and kaka geographically, kaka Africa obedo place, nikie winds mass around Africa as a continent, mark page to Africa, a sport ma obedo affected the climate change more than other continents. Koro okanya wacho ni pesa no chopo, okanya wacho ni onge pesa matie e ground ne wacho climate change nitie kata pe wacho ni floka nitie minya apply calls for funding nitie lakini bende Africa onego mi Africa pesa mang'eny maginya tiyogo e adaptation gi mitigation ma climate change nikech weche climate change nego jomang'eny no to Madare, anya tiyo gi example ma Madare ne weche climate change. Yes. Erokamano Terry, iga mokalo e romo mar COP28, gigo mane girome karakacha maduong' anya mantie karakanyo, ne make pronouncements auchiel madito. Number beach ne en mana wacho ni en inclusive climate action, kata nywako ji duto, kama nitiere ojende, dhoudi ma ji wuoke matindo ma ji ok ong'eyo, kaachiel koda ka riwruoge makedo ratiro mag oganda. Kae nyaka sani giriwruoge iwacho ni initiative ma gichako ne biro kata marano ni adier gi reso kor lwasi mane jabet ni nyalo bedo ka hinyore kata ka kethore. Magi mapono no untiere godo kibra kiduogo Nairobi mudhi bedo kata ka uchako kata musebedo kutimo kudhi go mbele mar chopo lekni mondo chop kare kama wacho ni keto ube tim kata kaka un jo mantie kata matemo dhiro climate action ma inclusive. So at COP28 then see a push more inclusive climate action. So COP presidency ma COP28 negitemo nitie gimilongo ni the youth climate champion position. Last year at COP28 ema nokuongo bedo gi position milongo ni the youth climate champion position. Koro mano en kaka ilongo ni high level youth ma push issues ma climate change ojende. So not here it's maber nikech no sponsor a lot of youths are included nabedo sponsor in the youth climate champion position mondo attend COP28 Minge Shamal Mazrui and otimo a lot of work on climate action in Middle East region, Dubai and around the world. For COP29 bende nitie youth climate champion milongo ni Leila bende OIF in Azerbaijan bedotiyo weche climate change. Koro ineno kaka wan gi ng'ato kaka Leila gi chama COP presidency mano temo ni jomojende kata jomanyiri voices were represented a high level panel. So I go down Tishmat Yokibera. Limanya wachoni 0x Baku COP29 and very expensive. Mano pesa mangen ichul ndege, ichul hotel, ichiem, local transport and pesa mangen. Lakini gimanya timo ne Mirimat Yogo and kaka dog Kenya beda code gimondo a localized information. One thing, information mag climate change and very vast. Kisungu bendengenya and bebaga gasamoro kisungu bendengenya. Puro localizing information mundo jioneni climate change timore so en way mane wanya biro together to watima chela ria dek mundo adapt
to be one mitigate effect of climate change and very important. Erokamano ahinya Terry. Adong' thuolo ma dakika 2 ka adani mondo mi los kod jotelo ma e piny Kenya mosebiro e rombu kar kanyo mondo rang ne adieri gik ma gitemo dhiro ochopo kare. Gi jotelo modong' koni manie counties, to ahinya counties bende makala achiedh nade mara pek mikelo kod lokruok mar kor lwasi. Ote mari debed mane to odiochieng' ma kawuono idhi bedo kidhiro agenda mane odiochieng'ni ka koro watieko? Yeah, kaka nawacho Clio, kawuono iluongo ni Gender Justice Day. So mano my niche ining'eya to ana push ne weche mine e climate change space. In every space I'm very passionate ne weche mine. Koro ka an gima nya wacho ni climate policy kata e national level onego bed inclusive. So intersectional mang'iyo ni climate change affects ji duto. Lakini ma ok opinion. This is fact. Climate change affects joma mine moloyo joma chuo. Climate change affects nyithindo manyiri moloyo joma chuo. An nyakano to kano nitie flag. Koro sama dhano move ne effects of flag. Nyithindo manyiri yudo ich, they get raped, moved, manyo a safe place to stay. Koro gima kamago onego ni sirkal ongidugo in intersectional approach maging'eyo ni onge mitigation measure main blanket manya fit wate. Mitigation measure onego obed specific to needs mag dhanote. For example, onge kaka Clio mitigation measure matiyo Turkana nyabedo the same mitigation measure manya tiyo Kibera. Wadake different setups, wadake different geopolitical areas. Koro mano anya wacho ne jotend Kenya matie sirkal to kawuono kaka wacho kawuono en gender day wadhi push policies mang'iyo joma mine gi nyithindo manyiri nikech asewacho ni climate change affects joma nyiri gi nyithindo joma nyiri gi mine differently gi chuo. Koro yes, that is gima dhi timo kawuono. Ango chal mara piny Kenya ahinya kotenore kod wechegi mag lokruok mar kor lwasi turi kod achiel kachiel. Erokamano ahinya wadhi yudo thuolo kendo mar twak kendo walosane achiel kachiel mano Terry Nyakwara Mugejwang', Terry Owino ma bende loso kod dakika osekalo 50 tok saa 5 mano mar onyango ma kawuono makelo giko mar chenro watudre kendo odiochieng' makiny ka warango chal mar piny Kenya e siasa motimore kar ka ma kaka waneno mulo gi moko mulo duto kiny ne warangi ane wenge mag josiasa. Oriti Masani nyinga Cleophas Oluoch jakisumo Kanyakwar Mukeo Nyakach Sango. Oriti Masani.